Kuom kinde malach, oganda ma wuok e alwora mar Nam Lolwe osebedo ka ywago dongruok mag apaya kaka yor chiero ochumi mag alworano. Geno mar oganda dipo ni koro inyalo nyuolo biro nyuolo olemo kaluwore gi chenro mag piny owacho nigo mar gedo mag apeyni matudo gwenge ma Kaluo kod gwenge ma Libamba. Apeyni ma otisi gi nying mar Lake Victoria Ring Road. Chenro go ma piny owacho koro medo chwalo igeno ni dhi jiwo sectors mag pur, lupo, ohala kod limbe. Ne jodak e gwenge mantie e alwora mar Nam Lolwe, rach mar apeyni osebedo ka kelo ng'ikruok ne dongruok ka kuom higni mathoth gedo mag apeynigo osebedo mana singo ma ok chop kare. E chenro matinende mane oyangi gi piny owacho, kiponi nyalo kelo fuong'ruok ne jopiny, chenrono mar gedo mar apeynigo ma otisi ni Lake Victoria Ring Road. E chenro motelo, Lake Victoria Ring Road ne geto gedo mar apeyni maborgi koriw duto to romo kilomita 500 ka kata kamano oyawe kendo moriwo kilomita mamoko 112 madhi tudo Kisumu kod Busia. Counties maromo 8 dhi yudo apeyni e bwo Lake Victoria Ring Road ma gin Busia, Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Vihiga, Nandi kod Uasin Gishu. Gedo mar Lake Victoria Ring Road bende en chenro mar geto tudruok gi apeyni madhi nyaka dho wath Mombasa kendo matudo Uganda, Rwanda, South Sudan kod the Democratic Republic of the Congo. Jatend migawo mar omenda John Mbadi yande olero okang' mar yaro chenrono dhi kelo tudruok malach e kind gwenge ma olworo Nam Lolwe nyaka oko. Duol mar Ken House osebedo katayo chenro mag ikruok ne gedo makamago koriwo koda ka kawo pach jopiny rango chal mar alwora e kind mamoko. E kaunti ma Homa Bay, bor mar apaya mawuok Nyagwethe kalo Sori kadhi nyaka Muhuru Bay owinjore obed kilomita 176 kamachielo maringo kowuok Homa Bay, Mbita, Nyagwethe dhi bedo mar kilomita 174 ma igeno ni dhi bero chenro mag ohala ne jolupo, yawo thuolo mag chopo e chirni, jiwo limbe e kind yore mamoko mag ochumi. E kaunti ma Siaya kod Kisumu, nitie gedo ma kilomita 188 mawuok Asembo Bay, luwo Otonglo, Awasi nyaka Katito. Bende nitie mano mawuok Port Victoria, luwo Nyamonye nyaka Asembo Bay, ma en kilomita 177. Apeynigo ineno kaka mago madhi yawo tudruok ne jo ohala kendo jiwo chenro mag pur. Bende tudruok gi kaunti ma Busia ineno kaka mano madhi keto wuoth bedo mayot e kind gwenge ma Kaluo gi piny Libamba ma Uganda. Sirikal bende chano yaro tudruok mar apeyni e kind counties ma Kaluo gi counties mamoko e hoho mar Okak. E tudruok mar Lake Victoria Ring Road, sirikal geto gedo mar apaya mar kilomita 100 mawuok Chavakali, luwo Kapsabet nyaka Eldoret, kendo dhi kelo tudruok e kind counties ma Nandi nyaka Uasin Gishu. Ka opogore gi gedo mar apeynigo, piny owacho geto neno ni tudruok mar lony manyasani mag mbui ojiw e alworano. Mano igeno tim kokalo e tudo weyni mag mbui ma otisi ni fiber optic cables. Tudruok mar teko mbui en mar jiwo ochumi kokalo e tije mag mbui, tego sectors kaka mago mag somo, thieth, kod moko kokalo e teko mar mbui e alwora mar Nam Lolwe. Lek ma jokanyo kod jopiny osebedo godo e wi gedo mar apeynigo gin mag neno ni dongruok obedo mar wuoth, dongruok mar ochumi, tegno mar chirni, dongruok mar sekta mar limbe, tudruok mar mbui e kind mamoko. Kawer gi mago, jonyuol kod jopuonje